Sav gimanitie oko reverse Wakili timre ada ne mag parono gi kanyo ageni mathoth kuonde wadhi to kwa orango kachiel nitie gigo matimore kar kanyo koro jotelo buora osechopo wawinja ne gigo matimore achiel kachiel e kar romo KICC kato bang'e wago ni kwaduogo kata kwadong' kuro. No concern sharing it. Yes, okay. Naendelea kuwa wageni pale akienda kuchukua kiti chake katika jukwaa rasmi. Pia wao hawajafunzwa kutembea na umesimama tu mbele ya mdosi wako. Nyakoro moga juang mago tipo mabiro ni achiel kachiel koro kawuoth wuok mano VIP lounge mano mantiere e kar romo mar KICC. Kithure Kindiki, Professor Abraham Kithure Kindiki kod min ode mano Dr. Joyce G. Kithure mabende koro wuok ka gidhi rekodo oganda jo Kenya mamoko mantiere e kar romo mano